wach mwanyalo yie ne ati Kenya ka police force pogi yie ne wasewuok wach bar police force wadhi police service nikech obila ong'e tijgi to tij obila en rito jopiny. Koro ng'ato olal to ng'amolal ni wakia kuma entie to report nitie ka police ne ng'ani nolal. Report ni bro yudo ka edhe police gi kata ka inyo wach mar kwari victims wacho ni police osabedo ka bwogogi matini nitie police moko ma podi tiyo godo gi the ruling class mar timo timbe maundu nikech kade ok en ni ati itiyo kodgi sani de waseng'ene to joma nego jigi gin ng'ageni to dosa mak gi motergi e doho. Wasaneno bila ko onego joma ng'anyo to bila mano onego joma ng'anyo gi onge chieng' moro mosetergi e court ma jopiny oneno ne ma police manogo ng'ato bonde kawuono otere e court. Koro wanyalo yie kata wanyalo wacho ne ati adieri makende ne ati nitie top e our police service. Emomiyo gik aina gi timore ne ka ng'ato go report ng'ato lal action moro mikao onge. King'iyo case mar kware nyaka sani kane wane ground victims wacho ni ati nitie police moko mapod kata kidhi gine ne nyiso gine tang'o miyo wach mar golo bodies ni nochung'. Iluongo jogi jomoko buogo matine police gin part and parcel mar gima timore ging'e gima dhi mbele ging'e gima timore to nyaka bed mana nitiyo kod gima miyo kano luongo acting IG e court en tich ne ke jogi yudo command from the above. Nitie ng'ama tiyo kodgi e timo gik nikech wanyalo wacho ni jomolal gi ng'eny gi nolal kaluwore kod ng'anyo mane timo e wach Finance Act 2024 to obila gimo osatimo ma jopiny nyalo wacho ni ati noter ng'ate dojo mane timo kama onge. Jomalal gi igo report no obila action mobila nyalo kawo mar yudo jogi moket oyang' ne jopiny ne ma e report mage joma nolal wasatimo kama mwayudo joma kama matine ni ati wan gi rot e police service jogi poko oyie ni ati wan gi chik manyien ma pinywa mar Kenya ni wan e bwo chik to bwo chik onge ng'ama ni in police IG you are above the law. We are all under the law. Koro mae e shida ma pod wan go kaka Uganda ne ati systems wa pokwa conform ne ati nitie ratiro mar Uganda monego bene sirikal ng'iyo ok ne ati koyuda police ok onego beni kao order ming'ene is unlawful to obeni kata mano mana ir president okoyiene gi timo makama to wan gadieri ni ati gima kama timore nikech jogi onge action magikao e weche ma jopiny ywakgi enek minego godo ji pile pile gi ka en police tij police rito ngima jogi ang'o miyo jogi nego to wakia ni joma nego gin kare aja gani waendelea chulo tax mondo miritwa go to joma rito wagi ok ritwa. Koro ok en gima ber kendo wan kama rach kabisa kaka piny. Brenda bendi paro ni kaluore kod kaka LSK kachiel kod Amnesty ochwalo bura e doho mar mondo mi ka gikwayo doho mondo gol chik mondo mak obila mako jolo mano gai mar obila mako jolo Gilbert Masengei mano kuom rem chiwo lera kutudore kod ji adek go bendi nyalo make adiera kaluore kod chik. Kaluore kod chik to yes inyalo make but koro king'iyo the practicability nikech mae acting IG ng'ama dwa make nikech the same person monego bed ni make en subordinate kuome nikech chik moyie ni mondo make to is under command responsibility mowacho ni ene motelo mogik e service no to koro gimoro amora